wawuok e gwenge mag Mombasa wang'ado gode kod aore waduogo e Nyanza Migori. Gavana e kaunti ma Migori Ochilo Ayacko timo lokruok ne jotend migepe mage 4 kaachiel kod apisas madongo 7 kaka ileronwa kod Jojuma. Ndala achiel bang' ka jotijego mag piny owacho mag kaunti ma Migori ma oting'o directors, apisas madongo kod jotend migepe ne oketo kokgi e winjruok kaka onego giti kendo duoko ma onego wuog e tijego ma gitiyo ma bende dendo kaka performance contract. Gavana ma Migori oketo lokruok ne moko kuom jotend migepe kaachiel kod apisas madongo. Officers will be able to deliver on those contracts that we signed that other day. These officers are experienced officers. They have been in office with us since the start of this administration, and I believe they should be able to deliver. Lokruok ni mani olandi kod Gavana Ochilo Ayacko koro mulo apisas madongo 7 kod jotend migepe 4. They are not ritualistic. They happen when there is need to. So I do not want to promise that I will be a governor of reshuffles. But if need arises, we will reshuffle, we will fire, we will hire. What is important is service to the people of Migori. Rahab Robi, maende jatend migao mar aluora kod midhiero mar apoya, otere migao no masomo, tuke, kaachiel kod ojende, kakare, okao kod Kalebo Pondi, maende nitiere e migao no majotij kod sirikand loch gwenge. Migao majotij kod sirikand loch gwenge sani omaki kod Masi Mwakiyo, maende jatend migao mar ohala, limbe rogo mag saga, Kabeti Samburu, maende jatend migao mar somo, tuke kod ojende, koro loki kendo tere migao no mar ohala, limbe kod wego mag saga. E lokruok ni bende Charles Chacha, maende napisa maduong' e migao ma aluora kaachiel kod midhiero mag apoya, koro gol kanyo kendo koro ter e migao no mar pi kaachiel kod teko kaka apisa maduong' ka Philip Dalmas, maende napisa maduong' e migao mar apida, otere migao no mar aluora kaachiel kod midhiero mag apoya. Fidel Majiwa, maende napisa maduong' e migao mar pi kaachiel kod teko, koro ter e migao mang'iyo kaka chenro mag sirikal koro itimo ma ong'ere kaka monitoring and evaluation. Carol Sinotieno, maende napisa maduong' e migao mar thieth, otere migao no mar gero apaya kaachiel kod wuoth. Samuel Atula, maende napisa maduong' e migao mar gedo mar apaya kod wuoth, koro loki kendo ter e migao mar thieth. Nelson Wasonga, maende en apisa maduong' e migao mang'iyo kaka chenro mag kaunti kod itimo ma ong'ere kaka monitoring and evaluation, otere migao mar tudruok ka itiyo kod lony manyasani. Ka Victor Mondi Duya, maende nitiere e lemono, koro gol kendo koro ter e migao no mar ohala, limbe kod wego mag saga. Ochilo wane lokruok ni en mar neno ni chenrogo mag tich mag piny owacho e kaunti ma Migori ochopo makare. And these changes are changes geared towards energizing or re-energizing my administration. It's geared towards aligning the departments for service delivery and for the general betterment and welfare of our people in Migori County. E kinde man jotijegi mag kaunti ne keto kokgi e winjruok e yor tich ndalo achiel mokalo, Ochilo ne ochiwo siem ne jotijego mayule tich. Jojuma, Ramogi TV.